Ramogi ajwang'a nyisi ni bang' yweyo madundo tabo bedo kaduogo kod chenro mar mine wacho otieno makawuono. Kai chenro mar mine wacho Ramogi ajwang' otieno makawuono watwaka kotudore kod arita makare ne customer e jumani. Wang'eyo ni kuonde mopogore opogore misebedo ka ilimo Ramogi ajwang' iseneno ka oket kanyo ni customer service week. Matende ni customer service week tiende ni mane, arita mane monego bed ni imiyo customer kamoro amora ma gintiere, obed nodhi manyo service kuma odwaro ni otimne chenro moro amora kata kuma otiye, onego bed ni en tudruok mane ma riwruoge mopogore opogore onego bed kod jogo matiyo negi. Mane momiyo chenro mar mine wacho otieno makawuono Ramogi ajwang' antiere kae kod wendo mano Beryl Karan ma en jatend tudruok mag Welo mano e od thieth mar Chiromo Hospital Buore Nairobi kae. Wadogo kode mbaka mar mondo mi wayang ni ane Ramogi ajwang' ni customer service week tiende nang'o to en arita mane monego bed ni imiyo customers kuonde mopogore opogore magidhi manye chenro kata services mopogore opogore e pacho kae. Oimore Beryl iriyo nade odiochieng' otieno makawuono kata maber Joyce machiegni twak marwa. Wang'eni jumani en juma ma wanyalo wacho no osebedo customer service week. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni customer service week en ang'o? Customer service week ni nochakore 1987 to en gima bedo celebrated internationally. Koro kaka higani wa celebrate from tarik 7 to tarik 12 orumo last week on Friday. To gimomiyo customer service week niketega mondo joma deal gi customers on a daily basis gibedo appreciated and then customers bedo reminded kaka gin very important. Kamano. Atokoro nyaka sani en ber mane ma wanyalo wacho ni riwruoge mopogore opogore yudo ahinya to e kinde ma gintiere kod customer service week kata e kinde ma koro giketo tenge nonego bed ni gichiwo ne customers bagi arita makare. Koro nitie ga gik moko ariyo ma ji bedo ga kariwo gi confuse ga. Nitiere gimiluongo ni customer service to nitie gimiluongo ni customer experience. Koro yudo ka customer service ni en customer o communicate gi organization dichiel. Seche moko no goche simu, seche moko no biro, seche moko no bedo attended to, then ruma kamano, but en gima nyaka tim consistency. But kidok ing'iyo customer experience en kakori biro kaka kar thieth ma Chiromo Hospital. Seche moko jo insurance mari ong'isi ni inya nindo e room mar 30,000. To kichopo tido ka jo Chiromo keti ininde e room mar 40,000. Koro gi upgrade. Iyudo ka limits mano ketni ka gin gidok gimedoni. Koro iyudo ka consistently iyudo ka organizations nyaka tem mondo mi customer ni experience maber pile ka gibiro to en gimitimo saka sa. Ok ni en gimitimo dichiel tidok iweyo. En gima onego bed ni timo consistently. Kamano. Ato ere kaka ng'ato onego bed ni wuoyo gi customer nikech kinde mang'eny kata tudruok mane monego bed e kinda riwruok kata organization gi customer nikech yudo ni nitiere jomoko ma seche moko kata kidhi organization moro to wang'e ni kuonde mang'eny kinde mang'eny nitiere joma rito kumoro nikech ichopo kumoro to iyudo ka ng'ama jarita mantiere gate kacha ene ma seche moko chako kata loso kodi marach kapok idonjo iye kacha. Wachiw kod ranyisi ni seche moko ionge kata appointment mar donjo moro yunyo ni kar mondo los kodi maber to loso kodi marach mano nyalo njao kata chuny customer obed kata ni seche moko ni dwa dhi timo hala gi kambi moro. Ere kaka tudruok ma kamano onego bed ni chane yo makare mar mondo mi ng'ato kodhi kumoro to chakore kata gate kacha kumirwakie kapok ichopo kata ir ng'ama ni dhi neno. Korido kiyudo ka gima wa recommend ga for organizations te otimne staff training. Staff giko bedo trained ng'ato nyalo ng'eyo kako mako simu kako welcome customer simu tiyudo ka koro ka gitrain jite from jomarito gate mano security magi chope reception magi dhi kuonde moko koro king'iyo kaka koro hospital ma Chiromo kachacha ichako gi gate tiyudo security welcome seche moko ni onge appointment seche moko en godo but ineno ka ng'ani obedo trained ong'e ni ng'ani ko biro kama to magi e penjo mapenje nitie daktari mosethiedhi ka idwaro daktari manyien kose nitiere ng'at ma ibiro neno. Koro iyudo ka training ni konyo ten gima koro consistently iyudo ka joma tiyo kanyo jotich matiyo kanyo ng'eyo. Koro ng'ato ok wach ni an security ok anya konyo ng'ani an mae kara kae monego bed natimo. Koro iyudo ka gi departments odhi oriwore together gin gi that training makineno ka client obedo kata stranded kamoro ine miringo pipo titimri nade tikonyo nikech iyudo ka koro giseng'eyo kaka operations chalo. Koro training no en ga very important. Koro iyudo from kaka ng'ato receive simu
kaka ng'ato wuoyo gi client, kaka ng'ato ndiko email, kata kaponi reach out through social media, kaka ng'ato respond, kata kaponi client ne nigi complaint moro, ere kaka nu handle mondo client no timre nade oduogi kendo to odhi ong'is joma chielo kendo kaka kacha chalo. Kamano. To training makama kabeto nego beni time bang' thuolo maromo nade nikech yudo ni nitiere kata organizations moko kata riwruoge moko ma ok gi tieg kata ji kotudore kod kako nego beni giloso gi customer. Training makama e Beryl nego beni time bang' thuolo maromo nade nikech adira wi ji jawil to bende nyalo bedo ni ng'at moro nen kae odiochieng' ma kawuono to kinye nitiere organization machielo tiyudo ka organizations seche moko nitiere kod chike mopogore. Koro yudo ka training gi kaber nego beni timo quarterly, but kata kitime quarterly nitie joma timo that training, lakini yudo ka koro departments mopogore opogore nitie joma bedo selected magine makoro gibedo on the standby, gine makoro ging'iyo kaponi nitie staff moro manondik manyien, kaponi oneno ka ng'ato ok tim gi makare to gi arrest immediately, nikech ng'eni client ok inya rito ni sama makosa otimore ni kok udwa chako sort out the issue. En gima onego beni ung'iyo saa ka saa, odhi maber, ung'iyo analysis, utimo analysis, ung'iyo ni client nobedo kama kama, nobedo kama kama, to en gima every day nyaka ukwa clients feedback, nyaka ung'i to gigo sort out after how long, nikech wan wawacho ga ni en ga 24 hours, client onego beni gino osebedo sorted, makata ka client koro osetiyo gi organization kata kaponi no obiro kao service moro to owuok komor, gino nobedo sorted there and then, lakini ng'eni ka koro uweye owuok out of that gate ka issue neno ko bedo sorted, then ibo yudo ko bodhi e social media we escalate ke ni wacho gani client achiel ko yudo service maber to biro dhi nyiso ji mang'eny, odhi makechu kendo ji mang'eny biro. Mano bende makela e pinjo moro Beryl nikech yudo ni ere ting' mane ma customer kata client nitiere godo mar mondo mi one ni kodhi kumora mora to yudo service makare, nikech adiera nyalo dhi kata organization moro ti yudo wachaka gi askari kata chukdar manitiere gate kacha to nitiere ga jomoko magin gi paro ni koro gintiere level mamalo moloyo askari mantiere gate kacha, matinde no chako kata wuoyo ne askari no marach, kokia ni ng'ano nitiere tich, seche moko nitiere tiegruok moko ma omiye ni ng'ano ok nyal kalo ka, seche moko kuwe ID mare, ma jomoko nyalo wacho ni we ID na mane to mae ng'a, seche moko ji okawoga kata askechego ka jomoko somo matinde no chae, kata kamano customer nitiere koda ting' mane mar neno ni oyudo service makare kumora mora modhiye, obed chieng' ma iyango customer service week kata chieng' mora mora modhi manyo service kumora mora. Koro gima wawacho ga ineno kata mana training ma watimo ni pod wabo mana stress training ni gi communication loso, and then ng'eni sama usort out issues koro useng'eyo gima usechako predict the future ni dhi chalo nade, kata kaponi nitie customer mosebedo kodu for a very long time, yudo ka koro ise predict future needs ge mabro dwaro mbele kuchuchu, koro usechako work on it, but koro yudo ka koro for example maybe from the security gimbe gina gi rules migi mong'is gi ni kochopo sama chalo kama ng'ato ok nya donjo, kochopo sama chalo kama ok wanya timo kama, but koro ing'eni ka koro gisebedo trained, then gin gi that aspect ma communication, kech yudo ka koro internally useloso internal maber, koro yudo ka gino inge to escalate ne ng'at machielo mondo timre nade, mondo bi okony, mondo ne kaka timre nade kaka timo, emomiyo yudo ka nitie that escalation bit ma gini an kae atemo loso gi client ni to nitie kaka otama, koro idhi timanyo ng'at machielo in another department ma related gi kuma ng'ani ne dware kony to konya yudo kony at that time, but wadu ko wacho niya client ko biro manyi omanyo solutions, koro solution no nyaka bed available at that time, ok ber ki iriembo client ni client seche go ok nya kony. To kiwacho no ok ber ki iriembo client, adira kinde mang'eny wacho ga ni the client is always right kata the customer is always right, to nyalo bedo ni my customer seche moko osewuoyo ni marach, osechido nyaka chunyi, itimo nang'o Beryl? Ingeni wacho ga ni the client is the king. Client ema nigi pesa kata gi gima wadwaro, nikech ing'eni client ni koko biro ene mong'e kuma odwa spend pesa ne, to pesa ne ni boko bi mi for free, nyako ne nitiere gimo mi odwa mi pesa ne ni, nitie ber moro ma nyako ne kamano, and then at the end of the day ibo yudo ka koro wang'e maber nitie client ma theko to nitie client ma, but client is always right, client is always the king. Koro at the end of the day iyudo mana ni nitie nyaka kaka you have to come down to level mar client no iwinje, then koro uneno ni yawa maero ne wasort kama, koro issue machalo kama kachako biro happen mbele kuchuchu, watimore nade, wasote out nade,
lakini client to ok ber kiriembo. Kama makata wuoyo ni marach paro imanyo mayo munyalo loso go weche. Ibeda beda ma very calm. Ibeda beda ma very calm tiloso gi client maber. Imbe you put yourself in the client's shoe. Gima client no winje mami wacho gani kata kidwa wacho ni customer service ni nango. Ini chako ini wuon idwaro service machalo nade. Nikech iyudo ka ini provide maber seche moko idhi organization moro to be ok iyude kaka imbe ni expect cha maybe ini ichiwe maber. Koro at the end of the day iyudo ka imbi doki penjere ni to koro gima ng'ani dwaro nyewe en solutions mokele ka to koro ka tame just imagine ni koro ingeni kise put yourself in the client shoe then you sort out issue ni without being personal gi client. Kamano. To kinde mang'eny wanyalo wacho ni nyalo bedo ni organizations kata jiti mango marach nikech yudo ni kinde mang'eny yudo ni client odhi kumoro nyadichiel ati kata kod ranyisi idhi kumoro nyadichiel inyiew kata law moro to kata bed ni law no ne ber nade to okidog kumachielo nyalo bedo ni organizations kata joma uso kuonde mopogore timo gang'o marach kotudore koda miyo client oduog kendo kata neno ni client makamano medo timo hala mora kodgi. Koro wawacho ga ni nitie ng'iyo moro maseche moko iyudo ka organization nigi ng'iyo moro gi client. Maseche moko be kata ka client obiro ing'ise ni in koro wang'eyi in beda kanyo mondo akwong atie gi ng'ane. But you forget ni client ni en service moyudo ga cha emodwaro. Koro iwacho ga ni kata ka client ochopo tikwongi recognize the client. Kata ka poni in gi ji mang'eny marom nade. I recognize iko neno bed kamoro matin ikwongi tie gi ng'at ma in godo. Yani at least is recognize oneno ka en very important. And then iyudo ka koro kata kiwuoyo gi client gino ok bi paro gima ni wach obo paro kaka ni miyo feel cha the experience na chopo ere na bedo welcomed ka ongisa na bed kae atim 1 2 3 kamano koro iyudo ka at the end of the day kaka iwuoyo gi client nitie gima iluongo ni eye contact ngeni nyaki concentrate client achiel ok tiang be ni iwuoyo itimo ma to in gi client ka seeking iso client ni pardon ngeni client be koro bro ol bo wacho ni to karo kiwinje nikech iyudo kata ka ng'ato mako simu iwacho ga ni you must be prepared in gi kalam in gi buk gi kalam ikwongi winjo ni ikwongi moso client kimoso client maber to odiochieng' dhi nade to wakonyi nade to kama to ok onego be ni ng'ado simu ka client osetieko wuoyo chaki penje ni yawa nitie gima chielo kendo monyalo konyigo iwacho ga ni client ema timre nade emonego be ni ng'ado simu kosetieko. But iyudo ka poni client nonego be ni refer to someone else. Ingeni samiloso kode mokwongo isekao namba mar client, isekao nying client, to ti organization mane and all that. It is very important. Get clients be ng'iyo ga gik machalo kamano. Then gima no wacho ni empathy. Putting yourself in the client's shoe. It is very important. That one okonyi kabisa mondo ing'e kaka idwa tatua issue ma client ni godo ni. Nikech ingeni kokitimo kamano tibedo personal ido ki feel ni to client ni to kamano. Koro client nyaki iwuogo maber nyaki dimbri nyaki buonj nikech kisebuogo client makata buonjo ingeni sami buonjo no of course it is very important nikech onge maber ni to kae kama je buonja ko kabiro Monday je buonjo Tuesday je buonjo oneno ka ji friendly kamano to de kendi ido ka buonjo ni en mana from the gate kichop reception kidhi kia kanye kila ng'ato buonjo to the service is the same, it is standardized. Ok ni kobiro kawuono koyudo Joyce to kodwa Joyce odwa ni Beryl emosave nikech Beryl emonge kaka koro ing'eni gini kobedo standardized then jogi obedo trained. It means ni client ni sik bo biro but koyudo ka nitiere gap moro obo biro dichiel to kochako duo kendo kowinjo ka ng'ato wacho wach kampuni no ok odwa kendo winjo wach kampuni no kabisa. Koro it is very important. Thuolo marwa mano miyo otieno makawuone morumo ber nano kwa dongi dakika achiel kende to watieko twak mar otieno makawuono ber mane ma customers yudo e kinde mar customer service week achiel kod wachni mogik ka watieko twak marwa e chenro mar mine wach otieno makawuono ber magi yude customer service week ningeni gimbe gi feel appreciated. It is very important gi joma client facing ma loso gi customers all the time and mostly pile ka pile give feel appreciated. Then watemo iyudo ka organizations tegi magitemo temo nitie gik magitimo gik mopogore ibo yudo ko ket decoration ibo yudo ko ket ging'ado cake ibo yudo ka gitimo gik mopogore ibo yudo ka gitimo appreciation mar maybe staff mo timo gima ber mokalo koro yudo ka koro igani na above and beyond ok ni ka koro angsa ni oromo ni koro ni onego be ni wuok e office saa 4 no oseneni ine gate isechako wuok idhi nyaka make sure ni kata mana staff ma modonka
gisekonyore kosepo gikonyore kata mana clients mantie kanyo osekonyi kosepok okonyi. Koro gini en very important. Iyudo ka people are always looking forward to October. Kamano. Erokamano ahinya Beryl, mano jatend Tudruok Welo Chiromo Hospital Group kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mi bi wago mbaka kotudore kod arita makare ne customer. Nyakwara Ramogi Ajwang' kanye mwachopo gode giko mar twak maro e chenro mar mine wacho otieno ma kawuono. Akaw mana yuyo madundo gi sani bang'e taduogo adhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor. Created through AI tools, printed and then framed, and the